To koro chenro mage ma sirkal diket piny mondo mi oganda kik hinyre to sirkal bende yud pesa kopogore gi choko usuru. Wang'iyare kendo again wadog back to budget nikech gik ma sirkal timo duto to kendo kwa wuoye usuru. Remember ni chike mag usuru gilokre karang'o en sama iloso budget. Iwinjo wachno. Koro ka gin gik malokre sama iloso budget, tiende ni sama iloso budget making process ni onego bed ni wan gi gimiluongo ni choko neno mar jopiny kata public participation kata gisani odhi mbele mar budget ma next, but okoyange nikech ibro do ka ng'at ma nigi ng'eyo kaka an to ng'eyo ni gino dhi mbele, anyalo dhi e website kata mane mbui mar KRA tachiwo views meka kata neno mara kata gima dwaro ni mondo otim. To mae gima bende onego bed ni ng'at mi yiero chien kacha kaka mbungi bende timo gi sani nikech gin gik miloso to gikone ni gidhie e od bura. Tiende ni ja od bura nyaka bed ng'ama winjo dwach japiny to dhi to represent japiny, tiende no wacho pach japiny kucha. To kine ka ng'eny gi to koro ka wase yierogi to gin malo kucha. To ka gin malo kucha iyudo ni sirkal be kosebeti to joma gombo tiyo gi sirkal mang'eny moloyo jok madwa pingo sirkal. Ariambo ibiro kaka tamoko nyose cross kata koro kwang'iyo siasa manyokado jomoko mane dwaro sirkal to nyoko oyudo to nye pingo sirkal masani e diere mag campaign giringo gidok kocha. Sadi ginus magidwa losonwa chike maduoko gigi piny. Kendo kowegi mano gi sani ma ok wawuondre, Kenya abiro wacho ni kendo ni en a third world country, en piny ma pok ochopo kare. Kendo ni pod nyaka wang'i kaka wa finance budget marwa kata nyaka waket pesa e budget marwa mondo chop kare. To ka ok en tax to tinini nyaka wahol. Tabiro duoki e siasa chien kacha be nyo wacho ni ok gidwa holo. Koro gitemo wuondwa ni ok gidwa holo to gikone na third world country with a deficit budget ndi piny modhier gi budget moko chope wang'e gi pesa morem nyaka wuog oko kacha madhi kwa pesa oko. To magi duto gik miwache od bura. Koro od bura kuongo to pach japiny bende nyaka ket ka. To nitie gimiwacho ni iluongo ni kuku mar osuru, the tax base. Ibrodo ni ka sirkal ng'iyo kaka nyalo chopo singo mare ne japiny through budget, onego bed ni ging'iyo ni ang'o mwanyalo bende keto osuru e wiye mondo wayud kaka ing'e ni kwa manyo gik mwa tax mang'eny onyalo bet mayot moloyo bet ni wang'iyo mana ni gima japiny chamo ma japiny oket ni japiny e duka chanie ma nyaka wa tax. Nitie gik mang'eny ma pod wanyalo tax, tiende ni nyaka widen tax base mare. Tiende ni ok biro mulo everyone. Ka ok omula to dhi mulo ng'ane, ka ok omulo ng'ane to dhi mulo ng'ane. Koro tiende ni wabiro nywako mondo kigolo e giri mitimo chata bende agole mara matimo to bende ogole mare motimo. Remember na timo gimopogore, ini timo gimopogore, ng'acha biro bet ni timo gimopogore e yore mopogore opogore. Koro ka gikete ka giyawo badgi kata ka giyawo kuku mar osuru to nyalo bet mayot. Tiende ni biro chaji matin, tichaja matin, tichaja matin. Tiende ni en teamwork. To kuku mar osuru nenego yawe ne